Erokamano, janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo monda achaka wuoye kodi studio ka. Mana kaka pile ajawacho pokaloko nyinga, an mana Pastor Agustino Medo, maja Kisumu Kogony. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogona School kanyo. Wuod jaduong' manosenindo Lucas Pius Yier. Alemo gi kanisa madwaro kod chang, Voice of Salvation and Healing Church International. Nairobi ka ayudora e gweng' Malakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne Askofu Archbishop mara maero gi chunya Dr. Mama Winnie Owiti. Nyasaye mondo gwedhi kamora mora ma intie. Janeno mana kaka wacho okadwa ketho sa. To Nyasaye ochako ore studio ka monda wuoye kodi. To mane weche mag Nyasaye. Mae momiyo miya thuolo to miyi thuolo. Omiyo kamine narwa ni we dakika moko 30 matin. Ibed piny mondo iwinj wach Nyasaye nikech muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Omiyo adwa ni kawe thuolo ni mana matin. Thuon wach makawuono da wuoye wacho ni lweny en mar Nyasaye. Ji okong'e ga ni lweny kanie mbele ng'ato to koro iwene Nyasaye. Kapok adhi mbele adwa ni kamoro amora ma intie ikul wi mondo weche duto kapok wadhi mbele wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti. Erokamano okinyi majaber miyaona thuolo nono, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho ni thuon wach makawuono da wuoye wacho ni lweny en mar Nyasaye. Muma madwa somo wuok 14 wachako kare 10. Wuok 14 kare 10 nyaka 16. Wadwa winjo kaka jo Israel kane giwuok e piny mar Misri ne gin gi lweny mbele gi. Adier samoro isesomo kendo kama intie dwa ni kaw mumbi asomo mara tisomo mari. Ne gin gi weche matek sama ne giwuok e piny Misri. Omiyo Farao nosandogi. To sama Nyasaye nochiko Musa mondo okol jo Israel owuok e piny mar Misri. Sama ne giwuok ne gineno wach matek, lweny ne nie mbele gi. Ma jo Israel oywak ne Musa. Ta awuoro ni lweny en mar Nyasaye. Ne giywak ne Musa. Kendo sama ne gichopo kane giwuok gi gigegi, Farao ne ni bangi gige lweny. To kane jo Israel ochopo e dho nam makwar, andiko lero ni gimoro notimore e dho nam. Tiende ni lweny en mar Nyasaye. Jo Israel sama ne gichopo e dho nam, Farao nochopo gige lweny. Koro ka ging'iyo chien, Farao ni chien, mbele gi nitiere nam makwar. Ta awuoro Nyasaye majabiro ga achien. Maka weche tek to kori wene. Adier jo Israel ne nie weche matek. Farao chopo. Kendo Farao wacho ni kawuono ta chokogi. Kawuono ta chokogi. Nam makwar be nie mbele gi. Ma jo Israel oywak ne Musa. To nitiere wach ma Musa no wacho ne jo Israel. Kato kinyi makawuono ni nitiere ng'ama lweny nie mbele ne. Nitiere mama moro ma lweny nie mbele ne. Nitiere jaduong' moro ma lweny nie mbele ne. Nitiere nyako moro, kijana moro, kata japi skul moro ma lweny nie mbele ne. Kong'iyo chien ne to Farao chopo. Mbele ne be nitiere nam makwar. Weche ne tek gi jo Israel. Kato kinyi makawuono adaona wuo gi ng'ato mama chadi ni pastor ane malweny nie mbele na to lweny en mar Nyasaye. Wadwa winjo kaka Nyasaye nokedo ne jo Israel. Kato kinyi makawuono ne Nyasaye no
pode achiel nyoro tinende kendo manyaka chieng ene ma pod biro kelo ne ng'ato kawuono. Adwa dhi kodi ndiko mar Wuok 14 kar 10. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, kane Farao chopo machiegni, Jo-Israel noting'o wang'gi moneno ka Jo-Misri lawogi machiegni. Mine giluor ahinya kendo ne giywak ne Ruoth Nyasaye. Ne giwacho ne Musa niya, donge liete ni Misri, ang'o mikelowa e thim ka mondo wathoe? Koro ne gima osetimore kuom golowa Misri. Donge ne wawacho ni kapok wawuok Misri ni gima kama biro timore? Mago Jo-Israel koro wuoyo gi Musa weche tek. Gichopo e dho nam makwar gi mbele gi, Farao bende ochopo. Ne wakwiri ni mondo iwe watine Jo-Misri, dawa bedo maber ka wan wasumbini moloyo tho e thim ka. Omera ng'wenyie mbele Jo-Israel. Farao chopo. Kendo Farao wacho ni kawuono tamakogi. Mbele gi be nitie na makwar. Wawuoye lweny manie mbele ng'ato. Kawuono to winj gima 13 nowacho. Musa koro ng'iso Jo-Israel. Musa ng'eni ne en radwal. Ong'iso Jo-Israel. 13 wacho niya, Musa nodwoko Jo-Israel niya, kik uluor, chunguru motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro resu kawuono ni mar Jo-Misri munenogi ok nuchak une kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo uling'u aling'a. Musa koro dwoko Jo-Israel weche tek gi Jo-Israel. Musa ng'isogi niya, Farao chopo, nam makwar nie mbelegi. Ta Musa ng'iso Jo-Israel niya, uwinjo, kik uluor, chunguru motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro resu kawuono ni mar Jo-Misri munenogi ok nuchak une kendo. Kare nitiere ng'at manena kasani, adier samoro ibet kama ibetie no, miwinja no, mikawe time ni no, makoro iwinjo wach Nyasaye. Adende ga ni injili nyal liema, injili kalo, injili koro mwomo gone. Iwacho adier ni pastor, adema wach lweny nie mbelena. Adier kong'iyo chien ne, Farao chopo. Mbelene bende nam makwar nitie. Nitiere ng'at mosebedo matuo. Adier kong'iyo ngimane, ka tuo donjo mar sukari, en ema tuo gore kuome. Ka en mar pressure gore kuome. Ka en wich bar, en ema wich bar yude. Ka en tuo mar ringe remo, to en ema tuono juke. Ka en mar ringe chogo, to en ema tuono ni kode. Mowacho ni jowadwa, atim ang'o? An ema nabiro nang'o e piny ka. Kong'iyo chiene, Farao chopo. Mbelene nitie na makwar. Oneno ka tuone ni, uluongo ni tuone ni, biro nege to winji. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Ruoth Nyasaye, Musa nowacho ne Jo-Israel niya, uwinjo, chunguru motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro resu kawuono ni. An bende wacho ni mama, chung motegno mondo ine kaka Ruoth Nyasaye biro changi kawuono ni. Mituo mosesandi mathoth ni ok ni chakine kendo. Ji oseluor. Ma emomiyo Jo-Israel noluor. Tuo mar corona nodonjo e piny duto te. E Kenya ka bende oyudore. Maluoro osegoyo ji. Ma ji osewacho ni gini waneno ka biro tieko oganda. To Nyasaye nowacho ne Ruoth Nyasaye, Musa nong'iso Jo-Israel niya, iwinjo, ng'is Jo-Israel niya, kik giluor. Kata kawuono, kata bed ni en tuo mar corona manosegoyo e piny mar Kenya, iwinjo, chunga motegno mondo ine kaka Ruoth Nyasaye biro golo tuo mar corona ni muneno kosemako piny duto te ma ok nuchak une kendo. Akani ng'ato be winja ma wacho diende pastor, kare lweny en mar Nyasaye. Ng'adier ng'ato nena kasani ma weche tek nie mbelene, osemanyo tich nano mathoth ok oyude. Samoro osewuotho ofise mathoth, ing'ise ni hakuna kazi. Adier kong'iyo ngimane, lweny nie mbelene, osemanyo kwe onge. Samoro nosomo en gi degree,
en nyaka gi papers osemanyo tich ma tich olokore tich okonyal yudo lweny nie mbelene kong'iyo chiene Farao chopo mbelene bende nitie na makwar tiende ni yani no breakthrough adier kong'iyo gik matimore luoro gore samoro tuo mar corona ni nomiyo wito tich adier kong'iyo chi nowito tijegi te maluoro segoji kaka ji chiemo onge weche te kodgi ji kaka chul ji ute onge iwinjo kawuono ka mondo awachni wach ma Musa nowacho ne jo Israel iwinjo kawuono chunga motegno mondo ine kaka Ruoth Nyasaye kelo tich kawuono ma tich mane sebedo ka onge ni Jamisiri mano sebedo ka salini ok ni chakine kendo hawe gi ng'ato ma wachini ni pastor ane masemanyo tich kata ane man tije no kethore kang'iyo mbelena yodinore kang'iyo chiena bende yodinore aonge breakthrough to Musa nowacho ne jo Israel iwinjo chunga motegno mondo ine kaka Ruoth Nyasaye biro kelo tich kawuononi ni mar jo-Misri minenogi ok ni chakine kendo wawe gi Jamasiri chan ma wachine ni pastor kare lweny en mar Nyasaye moyo wach ma Musa nowacho ne jo Israel kendo ibiro winjo gima notimore kata biro ni namne nie mbelegi ibiro winjo gima Nyasaye nochiko Musa mondo tim mayo oyudore kama yo ne onge akani ng'ato be winja nitiere ng'at manena kasani adier kong'iyo ngimane yodinore okonyal yudo ng'etne tiende ni yani okonyal yudo dichuo modak godo osetemo olimo nyaka wedene mondo yudie kamonyalo yude dichuo ng'at mang'ise ni jagam onge otamore adier kong'iyo mbelene odinore chiene bende odinore jachiro kendi kabunen chikisumo kinen chiyo yugis orujaini chikindube yani yodinore te adier kong'iyo nyaka nyemene ne osedhi tedo enodo adier kong'iyo mbelene osiepene osedhi tedo enodo adier kong'iyo ngimane sama en gi nyithindo 4 nyithindo gi tino dok dala mama gi modak godo en koro wuok omanyo nyaka tijot okawacho ni tijot ing'eni jachien nyalo keto ng'ato e tich mane okosomo oneno ka onge breakthrough yo lorore wach mar kende no dhi ni siku hizi ni kama ndoto kendo kowacho ne yan Nyasaye biro mi ng'etni tino osewuotho ndi okone to kawuono Nyasaye ora ka adier keng'iyo samoro en gi tich to ng'at moluongo ne chuo manyalo niluongo ne chuore jachiro tamoni ok onyal bedo godo to kawuono Yesu wacho niya kik uluor chunga motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro reso kawuono ni mi jo-Misri minenogi ok ni chakine kendo akani ng'ato be winja ma wacho ni pastor ane ma ja-Misri ogeng'ona adier chunguru motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye miyo ng'ato ng'etne tero ng'ato dala monyalo dakie mi jo-Misri monenogi ok nuchakone kendo dongo ndike mo mar Zaburi 107 mok abisomo ni jomoko nobaya pi ne ok ginyalo yudo mier ma ginyalo dakie kech nokayogi maniyo noloyogi migeno mane gin go orumo tadiko lero niya to kane gin e chandruok kamano to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi mi ogologi e chandruokgino ne otelo negi yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie wawuoye gi ng'at ma wacho ni pastor ane ma ja-Misri ogeng'ona lweny ni e mbelena to kawuono winjo ni lweny en mar Nyasaye adier ng'ato nena ka sani yorege mag ohala odinore en kochako ohala to ohalano nyaka lwar piny kochako noket ma chunye chida wawuoye gi ng'at ma ja-Misri ogeng'one wawuoye gi ng'at ma lweny mana makwar bende ni e mbelene okonyal dok chien okonyal dhi mbele en kochako ohala mar duka tino podho mar M-Pesa bende tino lwar mar lewni bende nochako kata kasa mabiro onge tinde gino tere nyaka omena nyaka mgongo wasi
kata kansa mama penjo gige onge adier kongi onge bane lweny ni mbele ne samoro keto nyaka hardware mano bende no pogo M-Pesa no pogo samoro en gi yedhi nam nyaka mama kore chonge keno rumo tido temo nyaka gimar matatu en matatu ne koyudore mane garage samoro polisi machamo to kawuono dikolero niya kikuluo chunguru motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro chungo ohala manoluar mi jo Misri monenogi ok nuchakune kendo wawegi ng'ato malweny nie mbelene ta awuoro ni lweny iwene Nyasaye lweny en mar Nyasaye iwinjo kata jachien ni noketo gope nikech ohandi noluar nyaka tinde ji bendi gope tinde opogi gopi oluori iwinjo kawuono chunga motegno mondo ine kaka Ruoth Nyasaye biro chungo ohala manoluar ma jo Misri monenogi ok nuchakune kendo wawegi ng'ama ja Misri osesando mawacho ni pastor ani malweny nie mbelena to kawuono winjo ka lweny en mar Nyasaye lweny iwene Nyasaye adier ng'ato nena kasani osemanyo opago mondo mi oyud ng'etne higni luoro owacho ni gani tok kal kapoka kendo kochopo hiyo ndoa inavunjika to kata kokendo jachino kendo dhako ok nyal bedo dweche adek eno dhako dweche auchiel tiyo nyaka gi got te mano ja Misri lweny ni mbelene onge breakthrough to kata kochopo to chunye chida modet nyaka nyako mowach ni kawuono akia awinjo kaka kawuono to Nyasaye timona adier tiene ng'ama ja Misri osesano en go kendo to mon we yawe tinye chunye chido tino loko ni mon jela owacho ni mon jela ng'ama wacho ni dhako jela to dikia muma ni ng'ama yudo dhako en gi gima ber en gi apruoth Nyasaye wawegi ja Misri wawegi joma jo Misri oselao wawegi ng'ama lweny mamar mama menie mbelene mawacho adiene pastor ane malweny nie mbelena ja Misri ochopo namba kwar be nie mbelena to kawuono andiko lero niya kikuluor chunguru motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro miyo ng'ato ng'etne dhako ma jo Misri monenogi ok nuchakune kendo ka Nyasaye otimo ok chak tingi gi kendo wawegi ng'ato mawacho ni pastor ane ma ja Misri ta winjo kare ka lweny iwene Nyasaye lweny en mar Nyasaye in kik igo lweny donge jo Israel noywak ne Musa to Musa nyisogi niya iwinjo chunguru motegno mondo ne lweny mar Nyasaye nikech Nyasaye madhi kedo un kik ukedo un ling'ura pi awuoro Nyasaye ma jakedo kata kawuono adier nitiere ng'ama nena kasani adier mosemanyo nyathi ndalo mathoth tinde osebadho nyaka yath duoko onge tinde osedhi nyaka osiptende dakteche madongo duoko onge adier ng'ato nena kasani matinde nosetemo odhi ir daktari wacho ni en gi fibroid ok onyal ting'o nyathi mano nogol duoko pod otamore to kawuono awinjo ka Nyasach Lot Nyasaye ma jakedo lweny adier ng'ato nena kasani en nyaji chielo keto komako ich to nyaka wuok gi dweche adek nitie ng'ato nena kasani adier en kodhi nyuol to jachien oketo ni nyaka timne operation tandiko lero niya mano lweny manie mbele Farao chopo mana jo Israel ywak mbele gi be nitie na makwar negi chopo mwisho awege ng'ato mawacho ni pastor ane masemanyo ndalo mathoth kayude samoro ni chuo riembi wacho ni ok inyal ting'o nyathi kawuono Nyasach lono Nyasaye miwene lweny kanie mbele iwinjo owacho ni Musa niya nyis jo Israel an bende an ka mondo awach ni kaka pastor medo ni chunga motegno mondo ine kaka Ruoth Nyasaye biro gwedhi gi nyathi magol ni wich kuot mi jo Misri minenogi ok ni chakine kendo wawegi ng'ato mawacho adier ni pastor kawuono winjo ka lweny kare iwene Nyasaye
lweny en mar Nyasaye. Lweny wene Nyasaye kawuono. Adier tiere ng'ato manena kasani. Adier ma lweny mar kombo nie mbelene. Adier tiere mama moro kata jaduong' moro ma jachielo kendo nyithinde ok nyal yudo tich nikech kom. Adier tiere mama maonge kwe sani ma jachielo mako nyithinde nikech kom. Adier tiere ng'ama winjo kasani maonge kwe dhod chunye. Adier tiere ng'ato manena kasani ma kong'o miyo ok nyal nige permanent. Adier tiere ng'ato nena kasani ma kong'o miyo ok onyal onyal timo maendeleo, ok onyal gedo. Okawach no madho no ero. Adier en meno temo mondo miyo owe to gigi oneno ka ok nyalre. Tino chakene Mr. Dilio yani daily drinking officer. Tawuoro Nyasaye makalwa nie bere ng'ato to lwenye wene. Adier tiene ng'ato nena kasani mawache ni pastor ani machunye makong osesando oda osetando dalana osesando jaodo osesando ngimana. Nitiere nyaka mama moro maja chieno kete kong nikech ok ni chuo kende mama do kong. Mama wachno golo stress to winji gima Musa nowacho ne jo Israel. An kamunda wachni kaka pastor medo owacho niya kik uluor chungura chunga motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro tieko chunje mag kongogi mi jo Misri monenogi ok nuchako ne kendo. Wawuoye gi ng'ato mawacho adier ni pastor weche miwacho winjo tier ni kare ka lweny nie mbele ng'ato to lweny wene Nyasaye. Nitiere ng'ato nena kasani mosetemo mondo mi odhi oged dala jichiro tame ni ok onyal gedo. Otemo to chunye chida. Samoro adier otemo mondo mi ogol dala gini otamore gimore machako timore. Tinde jichiro kete tinde en gi malit osiko mabati abiro to be gipadore. Odno bende go on your marks tiende niya odwa lwar piny chunye chida. To winji gima Nyasaye wacho kik uluor chunguru motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro miyo ng'ato dala biro miyo ng'ato ot mi jo Misri monenogi ok nuchako ne kendo. Wawuoye gi ng'ato mawacho adier ni pastor ani madier kare ja Misri osesando gimana. Adier ng'ato nena kasani osetemo mondo mi odhi onyuome dhok dala onge gima tamore. Samoro nyiminege maluwo osenyuom nyaka dhok nyako sipene manopon go senyuom nyaka dhok. En geno tino serum min gi tinde nisene atiro nyathina jaudi ukere kata diel mar kwer wachni dhi kod dhod chunye. Adier ng'ato nena ka mopango mondo mi odhi onyuom chiege wachni kochopo to gimoro nyaka timre. Tinde luoro osegoye oneno ka samoro gisechiko higni 10 jaode puko tero dhok higni 10 ok higni matin. Samoro gi joma dongo samoro wuodi osekendo samoro nyare osekendi to nyare be samoro idwa nyuom to min gi pok onyuom. Akeni winjo wachni kachalo nade to kawuono winji gima Nyasaye wacho. Kik uluor chunguru motegno mondo ne kaka Ruoth Nyasaye biro miyo ng'ato inyuomo kawuono mi jo Misri monenogi ok nuchako ne kendo. Samoro nitie chi liel moro ka maonge kwe. Adier kong'iyo ngimane onge kwe. Samoro onge kata ot monyalo dakie maber. Samoro anyuola nomaye nyaka mwandune nikech ka chuori osetho ji nyalo wacho ni biro chung' kodi tadier bang' wich adek idong' kendi kachilier kaka nyingi osemaye mwandu. Samoro chuore notho kapok ogolo dala kata ng'at mamak bade magolne dala onge. Samoro en gi ot machwer samoro en gi dala maonge moko nyalo wedo nyithinde kaka somonge. To kawuono iwinjo mama wawuoye gi cheliel moro maonge kwe. Kawuono Ruoth Nyasaye wacho niya chunga motegno mondo ine kaka Ruoth Nyasaye biro duoko ni mwanduni ma jachien nokawo mi jo Misri minenogi ok nichaki ne kendo. Wawuoye gi nyathi sikul moro adieri ma kong'iyo ngimane to neno ka ok obi somo. Adier kong'iyo to neno ka ma school fees biro wuoke onge. Adier kata koyaw sikul higa mabiro kaka sirikal owacho ni biro yaw higa mabiro oneno ka school fee kama nyalo wuoke onge. Adier samoro nyathi sikul ma nyathi kich maonge min kata wuon. Adier odong' ng'at mamak bade onge. Adier konena ka sani adier kong'iyo kata kosomo
to tuo gore kuome samole du wich ba kata ko somo to buk pi wangi chwira je chiro kete no timo maber chon to kawuono ene moyro namba mogik an kamonda wachni ne kikiluor chunga motegno mondi ne kakibiro tiko sikul mitik nyaka university mijo misiri mineno gi ok ni chakine keno abar ga bich wacho ne ya Nyasaye koro wuoyo gi engineers mag polo mosomo pi abar ga bich matindo wacho ne ya Ruoth Nyasaye no wacho ne Musa ne ya mara ywakna wachne jo Israel odhi nyime mara ywakna Nyasaye koro wuoyo gi Musa mara me ywakna ng'is jo Israel odhi nyime kata kawuono iwinjo dhi nyime gi lamo akedi ng'at ma ywak en ma mara me ywak ang'o me ywago mama dhi nyime gi lamo mara me ywak jaduong' dhi nyime gi lamo duoko yudore mara me ywak nyako kijana nyathi skul dhi nyime gi lamo taparga uchiel matindo wacho niya kauludhi irie nam mondo nam opogre koni gi koni eka jo Israel ong'ade kawuotho e nam motuo omena Nyasaye koro wuoyo gi Musa kauludhi rie nam mondo nam opogre koni gi koni eka jo Israel ong'ade kawuotho e omena Nyasaye ruoth koro loso oro engineers mag polo mago engineers mosomo pi omena onyiso Musa kauludhi rie nam mago engineers mag polo koro lor omena nam pogore omena kanen jo China ninogero namno ninoyawo pigno kata bang' higni 10 waneno ka koro Musa Nyasaye wacho ne rie pi omena engineers mag nam olor adier yo yudore kama yonge ma jo Israel okalo yo koro yudore omena jo Israel kalo omena chieng' moro oyudo ka Ibrahim yweyo etie yien miluongo ni Mamre gin gi Sara omena japuonj oloro gynecologist mago joma somo Yemine omena oyudo ka Sara ok nyuol onyiso Ibrahim timo kore omena engineers kose chiemo moyieng ne gin ji adek koro ginyiso Ibrahim ere Sara chiegi mara Sara gotolak Sara kia ni kare engineers kare gynecologist mag polo selor ka akani gato be winja omena ginyiso Ibrahim ka giseyieng ni winjo Ibrahim higa babiro diwe makama chiegi biro mako ich manyuol nyathi mawuoyi omena Sara tolak Sara wacho ni bende nyalore karo kia ni Nyasaye oloro gynecologist moa e polo omena Sara mako ich omena ka igo luoro omena nyathi oyudore Isaka akadi ng'ato be winja yo no yudore ba jo Israel okalo omena riyo romo gi Batimeo ayudo ka Batimeo muofu Nyasaye oro optician mag polo omena koro gilor giyudo ka Batimeo muofu omena gipenje idwa na tim ni ang'o ing'eni ng'ane Nyasaye kokelo daktari be penjoga nang'o matimi omena giyudo ka Batimeo muofu japuonj loro optician mag polo japuonj modho lao piny okete wad mag Batimeo owacho ni ara koro nen adwa lam gi ng'ato mawacho ni pacha weche minyalo winjo omena chieng' moro giyudo jal moro mapup anyuolne joma kariyo gi Nyasaye orogi iluongo ni orthopedic mago joma somo choke giyudo jal moro kaputho kete dho hekalu mondo kwechi okwa pesa to neno ka ji ariyo donjo omera jokanyiso gi niyan iwinjo puth ngiwane ter omera japuonj Yesu loro pedapodi orthopedics mag polo omera sama giloro gimoro timore giwacho ne nying Yesu chung' moni wuothi omera puth wuotho donje kanu ka chikore kata kawuono awinjo kadwa lamo gi ng'ato japuonj nyiso Musa omera kayo oseyawore nama koro oseyawore japuonj nyiso Musa ni koro Musa dogirie badi Musa nie bate omera nam chako lorore ma jo Misri otho te nam awuono Nyasaye aluonge ni Yesu engineer
Jakono mola nika. Adwana labwe ngato. Mawacha diene pasta. Ane mawachi moro sesandanano matu. Tokara uoro ni kare luen iwe ni Nyasaye. Adwana labwe ngato. Kelane wachini. Ubenye ntugu. Kelane. Ubenye nyape. Kelane. Luen iwe ni Nyasaye. Ubenye nchang. Kelane. Nikejada na mge ngato. Awayane gimetemo. Akeni ine penyimane. Kata inu Mombasa. Kata inu Kisumu. Kata inu Eldoret. Kata inu Nairobi. Kata inu Busia Boda. Kata inu Komar Kenya. Kata inu Mume. Kata inu Ugis. Kata inu Nakuru. Adani wayane gimetemo. Nikejamu joka Yesu engineer salon. Engineer manobarupi. Mana makwar bajo Israel okalo. Kata kawuono awinjo kodwa timoni. Wayane gimetemo. Kijana bagutivity make. Kijana go choke penye tego nikech yie kelo gik maoge mabedie wana mwenye sai agoni ero kamano wuoro maler akaw janeno ni akete lweti ero kamano ne gimane japuonj awinjo kalo enyen mari ruoth dikendre mamani kendre jaduong'ni kendre nyakoni kendre kijana ni Nyasaye timne gimedo odware gi dhoge chunye nikech ogeni matek Mama wacho ni badi ok chiek be iti okodi an gi yie ni sedi kama entie kende seti mone gik madongo alamo kan gi yie ne timone e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho bedi gi yie ni Nyasaye osetimoni. Mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Medo aja Kisumu County ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogona School. Ajal mowar kendo mopongi teko maro male alemo gi kanisa madwan woro kod chang e piny Nairobi ka ayudore gweng' mar Kisama e bwo Bishop Barack Oduro na banane piny ka kao mondo watudre e sat Nyasaye 0726 84 39 41 0726 84 39 41 namba na machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99 kao kamano no Nyasaye kwi mondo gwedhi kendo umi. God bless you.